Ginyake kaunti ma Nairobi kama teri nyaka e doho wito kucha buche mamieno acheje auchiel magin jodito mag obila ma itudo gi nek mar Baby Pendo e kinde tulo ma bang' yiero ma 2017. Ka okang' ma kama okaw bang' timo lokruok e nonro ataro mar dwaro mar duol maketo nyong'ong e tije obila IPOA. Kata kamano acheje ang'wen mamoko to oyud nitiere kod tudruok gi nek ma kamano kendo omaknegi bura. En bura ma oseyuare doho kuom kinde malach. Bura mar nek mar Baby Pendo manonegi e kar dak ma Nyalenda e boma ma Kisumu. Kinde lweny manomuochie pacho kae bang' yiero 2017. E burano manonywako ji 11 manodonjnegi gi nek ma kamano, apis jomin buche kotenegi kod jamin bura Vincent Monda owito kucha buch jodito mag obila auchiel mane itudo gi nek ma kamano bang' rem yudo neno moromo matudo gi nek mar Baby Pendo. The International Justice Mission and the Police Reforms Working Group condemn the dropping of the charges against 8 of the 12 police commanders and officers who were initially included in the original charge case. Today, 4 police officers took plea before the High Court of Kenya for crimes against humanity, including murder, rape and torture, committed against civilians during the 2017 elections. Okang' makama okaw bang' jomin buche timo lokruok e nonro ataro mar dwaro mar duol maketo nyong'ong e tije obila IPOA mane dwaro mondo mi tim nonro matut ne jotend obila go. Okang' ma okwede gi jokedo ne ratich oganda. We were shocked to hear that the charge sheet was amended without the involvement of the Independent Policing Oversight Authority, the investigating agency in this case. The charge omits senior police officers who held overall command responsibility during the operations that saw the deaths, rape and injuries of no less than 60 Kenyans in Kisumu County. Though gimano litna akia ngomo miya borogo owe, but onyiswa ibiro ne way forward kaka ibiro ketgi. Kata kamano, apisa mamoko 4 to oyudi ni nitie gi tudruok gi nek makamano kendo maknegi bura mar nek, bembo kod sand. The accused persons make sure between now and the next 7 days, don't go near witnesses, don't interfere with evidence, don't be involved in any crime, don't leave the court pressings and attend court. Obila go iseo kuom kaw omenda e rachune kuom jogo mane oyudo hinyruok e kinde tulono ka achich mar 11 mong'ere kaka Mohamed Ba ma en obila makoro osedhi e rutaya to pod olal kendo pok one ndache nyaka kawuono. Please, Mr. Otieno. Min Pendo lero ni koro gin kod fungruok kaluwore gi okang' mar yango nitiere obila ma oyud kod bura ma itudo gi go. Bende onyiso midhiero mar dang'ni mar paro magisekadhoe e kinde ma burano osebedo e doho. Ok obet mayot kuomwa wan jonyuol Pendo because weche wasawinjo mang'eny okoka. Yani kaka jineni gin gineno that in maber gini no sa trumo to gikia pain manikale kata gikia songa mano nathini oweu mondo nathini ik nathi ing'e nathi moto wiyi ok nyal wil kode. The only thing ibiro bet gi raparo kaka nochako kode nyaka tinne gi kaka nolal. Makore thuolo ma okwongo ma odonjne obila gi ketho e bwo chik mar piny mangima maloso e winjore.